la kod jopur mag mogoka kagiseyo kaunti ma Kilifi kod Mombasa kuom keto kum ne uso mwandu no e counties gi. Giwacho ni mogoka opodh kod piny owacho kaka mwandu makelo yuto ne piny ma oko winjo counties go oket ne kum. People get power, they get drunk, and they start making can call them very insensitive decisions. Because you cannot just wake up one day and plan that I'm going to ban a certain product. Mano e ichwang mamoko kuom jopur mogoka mawuok e kaunti ma Embu ni godo kaluwore koda kum ma kaunti ma Mombasa kod Kilifi oketo ne uso mare. We've been farming miraa for the last 2 decades. Mogoka has passed all the tests, all the laboratory tests, and classified as not a drug. Kotelnegi koda jalup Governor Justus Kinyua, jaod bura ma kaunti no Pamela Njoki e kinjotelo mamoko mano riwre kod jopur giwacho ni okang' ma Governor ma Mombasa kod Kilifi okauno dhi hinyo yuto miche gi miche mag jopur kod johala mag mogoka. Mogoka tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndiyo bei yetu mzuri hapa Embu County, hiyo ndiyo biashara yetu, ni cash crop. Eromo e apisi riwruog saga mag jous mogoka gikwedo wach ni mogoka hinyo ngima oganda ka giwacho ni gibiro use kata bedni oket ne kum. Uuzaji wa mogoka ni halali na kulingana na Kenya Gazette Notice ni kwamba miraa ni halali na tujapewa mwongozo mwingine na serikali kuu ya kusema ya kwamba mogoka ni dawa ya kulevya. Gimedo ni piny owacho mamalo ong'eyo kendo opodho ohalano kendo pidho mogoka ma onge kaka counties ariyogo nyalo keto ne kum. Tarehe 15 tuliteremka pale Mombasa, wakati kulikuwa na tarafuku, kulikuwa na shida kidogo, magari yetu yakawa imeshikwa. Tukaungana viongozi wa assembly na ofisi ya executive ya ngano na tukaenda pale tukafikiana, tukasema suluhu ama shida ambayo walikuwa nayo ni kitu ya regulation ama control. Tuhakikishe hata kama miraa na mogoka inafika Mombasa isije ikafikia watoto ambao wako underage, na pia tuangalie isikafika pia katika misikiti na pia katika makanisa. Governor ma Mombasa Abdulswamad Nasir noketo kum ne uso kod tiyo gi mogoka kowacho ni tiyo kode osehinyo ngima ji mathoth e kaunti no moting'o nyaka jopuonjre. Wach ma Kinyua kwedo kowacho ni yedhe mamero ji mamoko ema orocho ngima rowere e kaunti ma Mombasa. Shida iko Mombasa, wasikaseme ni sababu ya miraa mogoka. Vijana wa Mombasa wamekuwa katika mihadarati. Giywago lala magimedo yudo nyaka neket kuma kamano kagidwaro kaunti ma Mombasa ochulnegi lala magisoyudo nyaka sani. Hatuwezi toa mogoka yetu kwa shamba na ikikaa siku 2 siku 3 inaharibika. So tunataka the governor of Mombasa will be compelled, the county government of Mombasa will be compelled to pay losses. Ile sisi wakulima wa mogoka tumeenda. You are losing 1 million every day in what the level you are collecting. What miraa ikija hapo Mombasa. Vijana wako pia wamekosa ajira ambao walikuwa pia wanategemea hiyo mogoka wakati inafika pale. Okil Felix Okech wacho ni kum makamano en mano mahinyo ohala e kind counties kendo winjo piny owacho otim manyalore mar jiwo ohala e kind counties mapachoka. Chikegi okonego benegi burden trade kata mana ohala between counties ariyogi. Onego beni o facilitate training. Omedo ni magi timore kaluwore koda fuok mantiere e katiba mapachoka makorka ofwenyere. Penjo makot dhi bedo go mokwongo en ni at what an extent mane ma county moro nyatero gi court kaluwore gi tich motimo mare ma katiba momiye. Jodak go ma Embu koro kwayo governors go mondo olok paro e wi chik makamano kendo kik kel pogruok moramora e kind counties go. Hatutaki kitu ende beyond that because even Mombasa people you be affected. Hii Kenya iko existence, tunaishi pamoja, unashika pandi na unashika pandi. That's how we are called society. Tafadhali Nasil na governor wa Kwale, hiyo dhuluma haina haja. Ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo governor wa Mombasa ya kwamba miraa na mogoka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa. Bende kaluwore koda sigana no wadwa mana ni mondo wayudo matut kowuok kuom jolony weche mag chike mapachoka
kum makamano nyiso nang'o. E studio kendi wantiere kod okil mano Kanyero Clifton Ouko mabende dwaro lero nwa matut ewi wachni. Clifton, wawinjo kanyo, we wachak gi chien koka wachore mbele. Ka ng'at mogik wacho kanyo ni gikwayo mondo jatend piny odonje wachni. Ka counties osegolo chik ewi kuma kamendie, jatend piny nyalo donjo mondo kethe. Erokamano Jael ka kum roka budho makawuono. Mokwongo Adam dawach ni governor en executive officer mar county. To wan gi county assembly maloso chike. National government be wan gi executive motelne gi president, to wan gi parliament maloso chike. Omiyo king'iyo the checks and balances ma nitie e chik mar constitution mara ma 2010, to yudo ni mokwongo governor ne onge gi teko mar chiwo executive order mano chiwo mar kumo uso mogoka. Mathiano magithiano ni gibo uso. Onge okang' minyaka onege, okang' mar chik onge ma county ma Mombasa nyaka onege. County ma Mombasa nyalo kawo negi chik. To kiny komaka ka uso mogoka Mombasa to tera e court. Court dhi tiyo gi chik mane mar tueya. Odhi tiyo gi chik mar executive order mar governor. Oyo. Mokwongo ibo yudo ni mogoka akum mira. Mogoka en stem mar mira. To king'iyo our Crops Act, chike ma govern the crops mantie e Kenya ka. Or list mira as one of the crops in Kenya. To executive kaka county government tijgi en enforcement. Tieni ketho chik to executive gi police gi county enforcers mabro maki abodonjo ni e court for ketho chik. Tiende ni sama county loso chik mar mogoka nyaka giti gi chik manitiere Moke piny owacho mamalo matayo Kenya mangima. Wan gi gimluongo ni the Narcotic Drugs Act ma o list all substances ma onya wacho ni nyalo bedo abused Kenya kama yedhe mamero ji ma koyudi kitiyogo tinyalo maki madonjni. Mogoka kata mira ok gin outlined as achiel kuom yedhe mamero jigo. To ng'ama nigi ratiro mar list yedhe mamero ji mopogore gi chik mar parliament en minister. Masani en Professor Kithure Kindiki. Ema nyalo chiwo gazette notice kawacho niya areka uono mogoka wa list kaka yath mamero ji to akwedo ng'ata mondo kik ti kode. Koro sama Professor Kithure Kindiki osechiwo that gazette notice, koro county government nyalo kawo chike lwetgi to wacho ni kowa yudi e county waka kitiyo gi mogoka kata mira to bro maki to obo donjoni. Makoro ubedo chik. To we wadoga ne chien. Ere kaka county ma Mombasa owuok mogolo chik makamano moketo kum makamano. Ere kaka counties loso chike gi gigo bendi luongo ni bylaws ma counties. Bylaws ma county iloso ki county assembly. Omiyo awacho ni chik mane governor ogolo okonego gol chik no. Gimo onego tim koda mondo kum mira to onego timi waluongo ni intergovernmental understanding. Onego beno wuoyo gi national government, onego wuo kendo gi county assembly ne mo onego beni kalo chik no e county assembly. Nitie gimomiyo county assembly nitiere kaka an organ mar county government. Ma governor ok nyal bedo ni en okawo chike lwete ni moko dwaro los chik marito county. Nitie gimomiyo wan gi MCAs ma wayiere ground. To that executive order mano chiwo no makosa nitie kanyo nikech onge public participation mano team. Koro kaka ong'e constitution requirement mar loso chik kata fair administrative action. Nitie procedures manyaka walu sama loso chik aina ni. Nyaka ter bill e county assembly, nyaka luong ji mondo gol opinion gi, nyaka county assembly goye kura ma yie, ka giseyie to gitero ne governor mondo o assent eka mondo bed chik matiyo. Executive orders ma osebedo kichiwo e pacho kae ibodo ka ng'enyne en mar reorganization mar sirikal. Ido ka for example kerne o reorganize sirikande kaka wa appoint cabinet secretaries gi kaka loso kaka sirikal dhi tiyo
then obochiwo executive order nikech mano prerogative mare kaka mano chiko yiene kaka chiko yiene lakini chiko ko yiene kata president marwa machiwo kawuono to wacho niya wuotho e street makama en atia nyaka parliament ema gol chikno to chiko komiyo governor any powers mar wacho ni yath ma mero ji koro ok nyal tiko de county na nyaka oluw chik. Ting'eni bende Clifford wacho ni gigi duto te chakore gi public participation. Yes. Paro mar chikno itere od bura ipedhe kanyo mokwongo kati kelene jopiny mondo jopiny otwak nikech jopiny wacho ni onge public participation. Johala ma uso mogo ka bende wacho ni onge ng'at mano kawo pachgi ma bende gin gi buok ni paro makamendi ne obiro. Koro public participation nyaka kwong tim koka kadh chik makamano. Mana dier. Intercounty kaka counties tiyo nikech ka koro wawinjo ka county ma Embu dwaro ni mondo gidhi e doho kaluwore koda kum makamano. To jalup gavana ma Embu bende wacho ni motelo kaluwore koda ywak ma gavana ma Mombasa nogolo ni mogo kantiere kaka hinyo jopiny to ne giwinjre kaka ohala no itimo mak mana ni koro odhi e tok winjruok ma bende ne giketo gin koro giwacho ni mendi ketho winjruok kendgi kendo ketho tudruok e kind counties ma inyalos nade nikech sani koro waneno ka ywaruok bedo. Apani counties ariyogo no otimo gima negitimo in their own perspective lakini en oko mar chik. Mokwongo king'iyo chike wa Kenya ka nitie chike mag govern kaka itiyo gi ndawa oluongo ni Tobacco Control Act. Chike matiyo gi ndawa go nikech ne wafwenyo ni ndawa ok okum but ohinyo ngima mar dhano. Koro chik no wuok kaka itiyo gi ndawa mokwongo kaka ilose gi ingredients manie iye to confirm ni gik mitiyo go ok nyal hinyo dhano ahinya. To kata use supplying kata sama obire chiro nitie rules manya kitigo king'iyon kor ndawa to nitie gik ming'isi kanyo ni ndawa ni ok onego beni tiyo kode ka in less than 18 years of age ok onego beni tiyo kode ka in gi ich onyalo negi and gik machal kamano. Gima onego beni gitimo kaka sirikande mag county onego giwuogi onego gimany jo sirikal ma national government mondo gibed piny mondo giwinjre kaka gida mondo uso mar mogo ka gitiyo mar mogo ka obed regulated e Kenya mzima. Ka governor ma Mombasa wacho ni ohinyo ji Mombasa do samoro ng'eni be ohinyo ji Nairobi kae to pod okwagolo chik mar kume Nairobi. Nikech mane ma bende koro ne biro sani en Mombasa gi Kilifi mogolo kum. Wang'iyo ka counties mamoko alwora mar Nam Chumbi, Kwale, Kilifi, Taita Taveta gini gibentiere kaka gigolo chike moko but ma poda ling jomoko wacho ni koro gimedo ushuru kata license mar uso mogo ka moko bende wacho ni gibende giparo mar keto kum makamano. En winjruok mag counties makadho wadh Nam Chumbi koso ang'o mobedo? Apan nitie winjruok mar governors ma counties ma coast but kaka nasewacho chon winjruok no kata bedo ni ne golo kum no ok orit gi chik. Apani governors wago ne nigi wasiwasi ni mogo ka inyo jo pinygi lakini onego beni giluwo the right channel mondo gilos wachni. Ng'ato kaka governor ma Mombasa en ja ODM to nitie channels mar party kata e bunge mondo unyabedo no nyalo wuoyo go kata ko wuoyo gi minority leaders gini honorable Opiyo Wandayi gini mondo giluong ji get ji piny mondo giwuo kaka gi loso wach ni mopogore gi executive orders mane gichiwo. Nikech kawuono kata kono mak ng'ato e dhood Nam Chumbi kono kawuono ne wach mogo ka kiny kotere court to en gi wakili ok apar kidhi tuwe nikech ok orite gi chik mochimwe. In fact executive order no ka ng'ato odhi challenge maber e court ni ok oluwo the principles of natural justice mokwongo nokoluong ji mowinj ji. Governor kunyal bedo ni ene mochiwo chik to en modwa mondo kumi to en mobro tuwei to en mobro odhiro chwadi. Ok en sirikal owuon kiyen. Ok no exactly. Ero kamano enya. Yeah. Clifford gi dakika achiel ka watieko. Cecily Mbarire governor ma Embu wacho ni gimbe koro gidwa dhi gidwa donjo ne Mombasa gi Kilifi County. Isewacho ni en tok chik. Ochono ni nyaka gidhi e court. Nitie tieng' diriyo gik ma ginyalo timo. Ginya dhi e court for gimolo ni judicial review. Tiene ni ging'iso court ni chik mane governor okawo cha action no bengino ka oluwo chik
to ka okoluwo chik to gima court bo timo, court bo chiwo an order ma reverse that executive order. Or onyalo wuoyo gi ngech en side ma sirikal. Onyalo wuoyo gi jatend piny, onyalo wuoyo gi ministers kaka Professor Kithure Kindiki gini, mondo giom chik makoro bro guide kaka itiyo gi mogo kaka nitie mar ndawa cha. Erokamano ahinya mano Kanyero Clifton Ouko ka bende oketowa e ler ewi kum ma Mombasa kanyakla kod Kilifi ogolo e uso mogo kaka bende johala